Riwruok mar ute thieth mag giwegi rufa obuogo romo loro oko jotuo matiyo kod okumba thieth mar SHIF chakita achiel dwe manyien e pacho kae mangima. Kane kod jakom mar gik mane lose boma Nairobi ikoni migawo mar thieth okosechopo singo mar chwalo kata mana gowi mar SHIF ka SHIF bende gilokore kendo koro ok gichudi kaka no reko gindiko e chike maggi. Yutha moilero no riwruok mar jochiw thieth kuso bende koro koni ok gibidhi mbele gi thiedho jotuo moro amora matiyo gi okumba mar SHIF. Pode ni ywaruok maka kod kacha dweche ma hawa dek bang' dara yanga yare okumba mar thieth mar SHIF nyaka e SHIF. Riwruok mar ute thieth mag giwegi rufa onyiso chandruok magikali okumba manyien ni magikoni tayo ataro mar chike mane ondik piny. Jakom mar riwruogni Dr. Brian Lishenga koni chudo mag ute thieth mag ji ma ohewore odwok piny gi atamalo 90 kendo ting' mapek odong' ne jotuo mondo gol omenda kowuok e ofukogi. When we look at patients who are getting admitted to ICU and HDU across the country, why is it that now SHA is only paying at level 4 hospital 3,360 shillings? Why is it that if you are admitted at ICU in KNH, SHA is only paying 4,460? And yet, when we were being convinced that SHA will be better than NHIF, there was an exclusive ICU and HDU package which was under the Emergency and Chronic Illnesses, Chronic and Critical Illnesses Fund. E oboke manyo gol kod tend migawo mar thieth, migawo no lero ni gibiro bedo ka gichudo ne jotuo kaluwore gi oboke mane gigocha padu mar 11 higani. E oboke no, chudo mag ute jotuo ma ohewore ICU kod HDU level 4 gichulo silings 3,360 odiochieng' ka odiochieng', level 5 silings 3,920 ka level 6 to gichulo silings 4,480 odiochieng' ka odiochieng'. Ute thieth gi bende ywak ni omenda ma ichulo ne Osiptende marwako jotuo ma okwongo thin ma okalo kendo pogore gi singo mane omegi ka idar kowuok e NHIF. We were promised that the primary healthcare fund will be operationalized and that Parliament will allocate enough resources so that patients who are going to level 2 and level 3 facilities will not require to pay anything. We as hospital owners are asking, for the sake of Kenyans, why is it that now the reimbursement for outpatient visit is 75 shillings per Kenyan per month? How is it possible that you can provide X-ray, ultrasound, laboratory tests within just 75 shillings per month? Gigowi magikoni ne odar go kowuok e NHIF mapoko chulgi gichano riembo jotuo mag SHIF chakre tarik 1 dwe manyien. We are demanding that that portal be reopened. The NHIF portal, we have no access as providers. Our claims, which we have put there since 2019, we can't see them. From 1st of January, we will move to out-of-pocket payment. We have no other way. How do we keep the facilities open? Komachielo bende riwruok mar jochiw thieth kuko oyango ni ok gibichiwo thieth ne jotuo matiyo kod SHIF nyaka chop dwachgi mar duoko ute thieth mag gi e okumbe mar SHIF chop kare. The Ministry of Health leadership and the Social Health Authority has proven to be tough-headed. We are declaring as clinical officer we are not going to see any patient who is registered under NHIF. Judith Omondi, Ramogi TV.